Nyakwa Ramogi Juang oyawre kendo machiegni okinyi machielo okinyi mayudo thuolo mar gombaka kendo mar twak kaka Uganda kamoro amora ma intiere ki machiegni ka en gino mara ni chiewo yo makare chenro mar piny dhi nyime kae ka wadonjo e twak to koro sani bende wan go kae kendo kwadhi godo nyime wacho ni Nyasaye kaka tayo kendo bedo ka gi thuolo mano mar rango chenro matimore odiochiengni ma kawuono ni to wadhi bedo kae ka waluogi kendo warango gi e yo machal nade adhi bedo kata e chenro nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar mokeo nyaka sango to kaona nitiere gi mor mar bedo kae kod yawuot luo mar twak kod kwarango chal mar piny Kenya to aranga ne bende gwenge wani to chal nade kaona nitiere kae kod MCA mano ma North Kabuoch Ward mano ka Khiri Boaz Khiri mabendo studio ka okinyi ma kawuono mosi wa okinyi ma kawuono mosi ya Uganda wa to ichiewo nade kaka pile we akunga ka thuolo ni mar moso joka Buoch Northward duto Uganda Homa Bay duto gi jo Kenya duto mawinjo dhok ma wantiere goni achiewo maber kendo gigeno ni wadhi bedo gi mbaka maber kwa goyo mbaka mar chal mar Kenya odiochieng' ma kawuono. Erokamano ahinya kendo machiegni ahinya ka wantiere kar kae wadhi neno kaka wasudo kendo kaka watwak kachiel kachiel kamachielo Nyakwa Ramogi Juang antiere kae kod jakom mar duond bura mar UDA bade ma kaunti ma Homa Bay Kennedy Obuya mabende wantiere godo studio ka oyawre Obuya kendo machiegni. Erokamano ahinya wuod Nyasago yiena mondo mi amos Nyakwa Ramogi Juang jowinjo gi jogo maneno joluo ma winjo dholuo ni misawa uru. Erokamano ahinya kendo machiegni e chenro kar kaka machielo an gi Kennedy Ondiek mabende janon siasa wan kode ka okinyi ka ma kawuono mar mondo mi bende watwa kode kachiel kachiel Ondiek oyawre kendo machiegni. Oyawre uru ahinya jokanyanam kendo warwak wetwak waneno to Kenya dhi nade. Gik mathoth ahinya gik matimore kawuono Nyakwa Ramogi Juang iwacho ni kaka chenro mag Nyasaye moko bende nyalo bedo ka bagi kata mopogore opogore nyaka sani ang'o ma dipo ni timore e gwengewa wadano wachake mana kacha kwa maki mana kama liete kama wamanye kendo ka warange achiel kachiel ni to gin gik mage mosebedo kae katimo odiochieng' manyoro nitie wach mane obwogo jok moko bende ne ok obwok pono ne ging'eyo maling'ling kata ne poni gikia tiwacho ni ng'eyo kata ikia kanyo wach mano timore odiochieng' manyoro en ni jalup governor e kaunti ma Homa Bay mabende ne en jatend migao mano mochung' weche mag pur kod pith e kaunti ma Homa Bay nogolo ko e apisno mano mar bedo jatend migao kendo koro sani lemo modong' godo mar bedo jalup governor mano ma Homa Bay mano Oyugi Magwanga kachiel koda ka Gladys Wanga en ang'o mosebedo kae katimore sigana ne olosnwa ka mokwongo Nyakwa Ramogi Juang gele abich moting'o nyaka pach jopiny kotone kod okang' mane gavana okawo makamano mabiro tok yiero madundo mano ka oyier Boyd Were jachung' mar ODM kaka jaod bura manyien mano ma Kasipul modiochieng' ma kawuono ka Nyasaye dhi bedo ka chama muma wawinja ne sigana ni kae to bang'e rogi twak Wongore ni chal ka gima wayo ne osejogore gi lake kini gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kaachiel kod jalupne Joseph Oyugi Magwanga mabende ne omiyo lemo mar bedo jatend migao mochung' ne pur kod pith jamni e kinde mano yiero jotend migepe mage kata kamano pogruok e kinde gavana Wanga kod jalupne Oyugi Magwanga ne onyanyore e lela e kinde kampen mar manyo kom od bura ma Kasipul kama otelo ne welo mar ODM Magwanga ne wuok oko e lela ka siro jachung' Newton Ogada mopore kod chung' mar jatende mane siro Boyd Were pogruok e kinde gavana gi jalupne ne onenore e lela bang' ka Magwanga ne wuok oko mar siro Philip Aroko mane laro kom od bura ma Kasipul ka ok ochung' gi duond bura moro amora mabende ne odhi ataro gi chung' mar gavana Wanga mabende en jakom ODM e Kenya mangima to kod chung' mar duond bura mar ODM. Aroko dhi e bunge the following day in Obuya akoro ne kawuono ng'ato tho ne to nyathine nyaka kaw kar Ndalo achiel bang' yiero mar Boyd Were, gavana Wanga ne ogolo koke kendo loso ka osiemo jotije mag kaunti mapingo sirikal mondo chak chono ban tiendegi. Ok nyal tiyo e sirikandi to wuoyo marach ewi sirikandno nikech sirikal manyo tek nya wuotho e piny ka malich kasedo ka Nyamarembe gonyo te magonyo mabaro randas monde ka bed gavana ma Homa Bay ka gwelo ng'ato ni mondo tiye sirikal ma Homa Bay nyako tigi ratire sirikandno to chieng' mowinjo ni sirikandno rach moko nyal tiye to gwetao to weyo
ni. Pastai makora dwa pidho, kora wuotho go e kore ka. Ng'ama ok dwa tich inje, ng'ama dwa tiyo ne jopiny ndani. Siemno machalo ka gima ne jato Magwanga, kaachiel kod mane jatend migawo malo Dr. Peter Ogola, ma osebedo osiep mangita gi del mar Magwanga, koro osechako nenore bang' ka jotelo ariyogo ne oteng' lwetgi mogo e lemo mag tend migawo mar pur kaachiel kod mar lowo. E oboke ma kamano, bende Wanga ne oyiro jatend migawo mar piny Danish Onyango mondo okaw kan Magwanga lemo mar jatend migawo mar pur kod pith e yor kojolo, ka Dr. Peter Ogola, ma bende osebedo osiep Magwanga kuom kinde malach, ne oriembi e tich kaka jatend migawo mar lowo, kendo gavana Wanga ne owalo Joseph Mitito mondo koro okaw lemono poni od bura mar kaunti obi opuodho welo mare. Thuolo machuok bang' ka oselony e lemo, Magwanga ne ondiko ka ywak ni ofise ne oloro kinyi ma kawuono, gino ma okone gin mana siasa lelo, ka obokeno nokone gavana Wanga mondo nene joma ne oloro ofise okawnegi ondamo mar chik. Kuom jopiny mane walosogo odok ne gavana Wanga kuom lonyo Magwanga e lemo mar jatend migawo mar pur kod pith jamni, kendo osunde mondo koro gwe tao kende owuon. Magi maber malich mowuoro, kendo wawacho kaka wan jo Homabay County ni gini odeka. The late Kajwang nowacho ni loyalty, faithfulness, fidelity nyaka bed number one consideration. Magwanga nyao mi lucrative position mar agriculture kama ber malich mowuoro. Wado wacho ni okinyal bedo ni tie government, tichake go government, san michieme okito. Wagone kura kaka governor. So kantiere changes matimore, samoro ene morwako wuoche ni, ong'eyo kama wuoche diye godo. To wan kaka jopiny be waneno gima timore. Samoro ka wuoche diye ahinya to ng'ato ok nyal neno. To nosefwenyo ne wuoche diye gi kamoro. Ka jopiny moko to ne okoni ondamo makamano nyalo biro keto gavana Wanga matek e siasa ka gijiwo twak kod lalruok mar thiego weche matek. Piny sani omiyo ng'ata ratiro mar to express himself. Political freedoms are not limited. Ka ng'ato feel ni services mabedo offered ei serikandno ok nyise no wuogi nikech en be owuon, en be he or she fought for it. Onego bed ni kaka oganda jo Homabay, nikech kore ka waya e wach mar siasa, da ber ka Excellency the Governor orito mos mondi matin, baso neno ni to jo oganda Homabay mamoko to wachang'o. But nikech koro en ma en kod teko sirikande, osetime kako neno ni ber mondo time kamano, omiyo wacho ne jo Homabay ni wabeda gi kwe. Ondamo ma Gavana Gladys Wanga okawo malonyo jalupne Oyugi Magwanga e lemo ma jatend migawo mar pur kod pith e kaunti ni endi okelo paro mopore kind jodak ma Homabay ka moko to siro Gavana Wanga kuom ondamo mokawo no endo, ka jopiny moko to wacho ni maendi nyalo medo kelo liet mar siasa e kaunti. Wenge duto te koro chomo Oyugi Magwanga ka bede onyalo dhi nyime kod tich e kaunti kaendi kata onyalo gwe tao ka jalup gavana e kaunti ni endi ma Homabay. Alia Beach, Ramogi TV, Homabay. Mano sigana maloso kanyo kod Alia Beach odiochieng' manyoro, kendo wabedo kae ka waluwe mane madhi bedo kae ka wachako godo twak ka wapenjo ka ni jalup gavana Oyugi Magwanga poro dhi mbele gi tich migawo no mano mara pur e remo gole lemo poro dong godo en mano poni od bura ma kaunti opuodho welo mag jogo mowalgi makoro dhi kawo kare kachiel koda kara Daktari Ogola ng'ama dhi bedo kar kae gi thuolo mano mar chung' kendo mar siemo gima ber kata gima rach mano timore. Maber tinyalo siem, marach bende nitie jok manyalo lose ahinya assembly ma bende ibete achako kod Boaz Khiri kama entiere gino motimore odiochieng' manyoro. Paro mokwongo en okang' ma isiro koso nyaka sani in gi paro mopogore? Mokwongo an kaka pare Article 185 of the Constitution of Kenya ochiwo roles of the deputy governor. Roles mag deputy governor mokwongo en ni mondo support the governor e tije ma governor timo. Role mar ariyo en ni mondo onyalo act on behalf of the governor. Role mar adek tiende ni en ni obede e cabinet mar county. To kendo chik oyie ne governor mondo miye tich moro amora monyalo konyego e wach mokwongo ni o support go governor cha. Gi sani an gima ng'eyo Clefas ni Gavana Wanga pod tiyo gi Magwanga nikech tij Magwanga mochiwe constitutionally pod entie. To gima ne the governor marwa timo en ni nowacho ni ma sirikal, to sirikal ok ma odiochieng' mokwongo
ma jotelo kata ministers obedo reassigned. Ka nyocha ne ma ndalo mokalo ka ne wan gi minister mar health manogole health oter mane mar governance ogole governance otere health. Machielo ne wachako bedo gi minister mar health mar governance nogole otere health mar health notere governance. Matiende ni magi are from time to time gik mosebedo kitimo mondo mi sirikal obed motegno kendo tich odhi maber. Mheshimiwa kina siasa gini onge siasa mosetimore gini kane siasa nitie mauduchi manyoro ne onge siasa and mar governor mondo mi siasa bedie deputy governor en tije MCAs omiyo sani jopiny gi ji ema dano ket gino nonere siasa. Nyawang'aya ema notimo tich kaka jatend sirikal kanoneno niya tija mondo dhi maber kendo tije odhi mayot. Aneno ni koro gine mar agriculture wami minister ni mondo dhinwa nikech iparo maber niya pod Oyugi Magwanga dhi e cabinet magara ka cabinet uluong kawuono pod en a member of the cabinet to e Kenya mzima ma wantiere gin governor deputy governors adi momi role mar bedo minister. Role ma e county government kich ng'iyo county government structure gi national government, the role of the deputy governor chalre mana gi the role of the deputy president. Bende Kindiki nigi position moro national government ma en minister moro dongen mana deputy president. Kura paro ni gima governor otimo piny kocha en ni ochalo gimodo no copy gimatimore mondo mi Magwanga tich mayot. Nikech adieri be kani neno Magwanga no se wacho ni onge tich mayot. Ne en tich ne pek kuome. Tich ne pek kuome. Anga duogo iri mo lero kama tich pek kar kar. Watiek ni mano. Yomiyo tich e pek. Apenji ki deputy governor ti yudo thuolo minyalo ng'ang'ana mar dhi campaign oko e seche ma jatendi monenge support tiweyo dong tieni tich osebedo mapek koro imienga mi thuolo mondo tich mamoro kata kaka wuono nitie kaka onyalo yudo thuolo modhi ogo tich mopogore gi magavana omiye to bedo thuolo. Aduogo iri gi penjo mana miwacho kar kanyo wacho ni tich mokwongo kacha supporting governor e tije gi gin mage. Anga duogo iri kanyo wana kama tiere kar ka Obuya machiegni lendo modiochieng' manyoro wane wayude WhatsApp mokwongo kapok wakete kata e weche manyien ma saa 7 wayudo oboke Oyugi Magwanga olony ni law no mano mar bedo jatend migawo mochung' weche mag pur e county milome ni kavena. Erokamano ahinya jaduong' Olwach. Number one, abiro siro lwedo gima Mheshimiwa Khiri owacho. Equally abiro chiwo views mara gimomiyo I feel ni it is in bad taste. County Government Acts are very clear. Ni roles mar MCA enang'o and what are the boundaries. Roles mag CEC enang'o. Role mar County Assembly enang'o. Role mar County Executive headed by the Governor and the Deputy Governor enang'o. And very clear. And as it stands, and based on the faith my governor as the CEO of the county government nego do kuom the cabinet mar delegate a responsibility to the cabinet. The cabinet deputy governor and achiel cabinet mar the CEO mar county and governor. Adwaro na bed number one ni Governor Wanga ano kan ja ODM but aja Homabay. In 2022 I believe there was a consensus between the party leadership led by late Baba Raila Amolo Odinga. ODM was not ready. They felt ni reach a consensus mondo mi yier ng'ama dwa kawo flag mar ODM mar Governor Ramogi mane gi agree ni Governor Wanga ne fit mondo mi o lead. In that consensus ma en very constitutional onge gima rach gi consensus ne gi yiere ni Oyugi Magwanga mondo bed jalup Wanga. And then consensus made NDC. Ne nitiere faith man leadership mar ODM noketo kuom ji ariyo gi.
That faith nomiyo ne deliver kom mar governor ne ODM e Homa Bay. Sama ne piny tek kabisa. That faith, how I pray ni governor wanga ne oduo bet piny to seek guidance mar party mane chairperson. The party mar ODM negi structures of leadership. One gi NDC, one gi parliamentary group, one tier called central committee. Nitiere clip moro mano wuok ka governor wacho e Homa Bay ni koro dwa pidho rasta. Kendo chako wacho ni ng'amo ol gi tich odhi dala, ng'ama dwaro tich odonji. Gima ok ang'eyo, kaneno kamoro ma joma noloki, achiel kuom en CC mar agriculture. Akia ni nitie kamoro moyugi magwanga nowacho ni en ol gi tich odwa nodhi dala momiyo koro nobedo relieved responsibility mare. Mano miye in good faith mondo telne. Bwana Maja Rhodes manoloki, I understand and is a close friend mar Oyugi Magwanga. Ok ang'eyo ni nitie kamoro mano ndiko barua mowacho ni ol gi tich koro mondo mi riembe. An adwa mana number one, pray ne governor ma Homa Bay is my good friend. Ni number one, Kenya is a social multi-party democracy. And in the spirit of multi-party democracy practice, no nego bed ni ng'ama jatelo bedo ng'ato maseche moko chalo Raila Amolo Odinga, maseche moko joge moko balo. Nwaneno ka jakom nika to bende wacho broad based to joge including Secretary General mare Mene Edwin Sifuna man gi delegated powers bende nigi contrary views on broad based government. But unge kamana neno mana jakom onindo moko call for impeachment kata removal mar Secretary General mar ODM. That spirit, as much as jakom osenindo, I believe kaka mbi mar jakom mar party mar ODM ni godo. Gladys nigi kombe ariyo man gi teko. Achiel en the chairperson mar ODM. Mano miye elevate malo moloyo governors mamoko mag ODM. Number ariyo en governor, en CEO mar Homa Bay County. Ng'ama miyo naturally en ng'ama jahera ma ji te gore kuonde. Onyuolo nyithindo mang'eny. Onyuolo nyithindo mapinge, nyithindo ma jojendeke gi nyithindo ma jong'wono. How I pray in the spirit of moving forward and uniting Homa Bay. In the spirit of broad-based, mani agenda mara. Ngata makonya support William Ruto. Mano en osiepana. They or set aside differences, because differences are always going to be there. Misunderstandings debate okanyo. They set aside mondo unite Homa Bay. And I strongly say, ni governor nigi ratiro mar reorganize county government, executive mare. But the timing was in bad faith. Erokamano. Aduka ni muranga ni saa makare ni to en mane. Erokamano ahinya Obuya. Ondiek kantiere iri milome ne yude. Kendo akiaka sani podi processe ne wan kudiga juma mokalo. Twak makamae depo ni jok moko ne timo preempting koso no chal nadi nikech twak mano bedo go juma mokalo. Nentie mane liekore mane iye kane warito neno nang'o madhi timore tok yiero. Bende gidhi bedo ka gitiyo kanyachiel. Gima naso juma mokalo gi waneno kawuono kontiere karka. Opogore. Erokamano Cleophas. Na adwa chako kiyien ata kaw thuolo makende mondo achiw puoch gi pak ayanga kendo publicly ne migosi. Kawuono waluonge ni migosi Boyd Amandowere kuom yiero mare manyangafu kendo mano yombe malach miwuoro e kom mar Kasipul constituency. Andamor ni chieng' manyocha wayalo kigone Boyd kura tich ang'wen ne an ka to kendo mora ni kawuono tich ariyo bende abiro wayalo kidhi ka Boyd dhi chamo miyo amor kabisa. Kendo amor notete no yiech to kendo nakoni ka notete dhi barore magino nawacho kendo nabet nanyachiwe gimoro kopono yomba, because I knew ineno nitiere gik moko ma obvious ma ok inyal nikech Kasipul ni penjo gima ne nie debe. Kasipul nong'eyo nong'ondo were no mithuolo mondo tiyiga bich to ne pok otieko. Joma ne dwa laro komni ne owinjo riti mondo mi thuolo mar ong'ondo korumo
to ginyalo biro lare manyiso no winjo gi ikre gi chung 2027 akia rikni mano mako gi. But otherwise topic ma kawuono adwa ni wangi two things. In as much as wangiyo article 180 even 179 sub article 5 mar constitution, then wangiyo section 32 mar County Governments Act in terms of the role of member of the deputy governor kakondiki, tana adwa ni wachake from somewhere. Oyugi Magwanga and Gladys Wanga. Because unge maber ni the beginning margi ne okni gin together. Gin jok ma were supposed to be rivals, but circumstances no bring it together. Oyugi no accept to be the deputy governor, while no know the role ma deputy governor. Cardinal of which is to deputize the governor. Nyiso niya, owinjo bedni any such decisions taken by the governor, you say yes sir or yes madam, but that's all. The moment me maoki wacho yes sir or okay wacho yes madam, then it means you are not deputizing. So from the word go in law wawacho niya, that was an error ab initio from the beginning. Magwanga should have said yes madam in anything, including before nomination. No capacity mora kaka deputy governor mondo minodi or support another candidate because TJ and deputizing governor. Ondiek, kibedo deputy. Ada wi thuolo mar mondo mi dhi tiye mana mondo mi penji. Kibedo deputy mar ng'ato terni ka pachi wito oko. Winji ka pachi wito oko because mama no onego bedi kaka katiba ma iwacho no bede wache. Nikech nigi ratiro mar association. Ingeni answer ma aneno ka ja UDA pingo gimomiyo Yugi Magwanga ko winjo dhi dala for example to gine giriembo Gachagua. Reasons mano miyo giriembo Gachagua ne nango. Dong en mana insubordination ni. Kasa ma president wuoyo gi jo Kenya Nairobi, Gachagua bodhi wuoyo gi jo Kenya Mombasa. Sama ne governor of the support Boyd Were kaka opposition of the party, deputy mare odhi gokoko gi jo moko kumoro machielo. Is that not pure insubordination? Then it should have been impeached even before we discussed it here. But that work on in here. And the bigger picture madwana ngi enito possibility mane mawanyalo bedogo in lack of proper service ka wan gi deputy governor ma osenyiso complete rebellion. It's not the first time monyiso such rebellion. It's not the first time. So at the same time Gladys Benoko wacho ni mondo assembly mondo impeach because obviously governor cannot impeach the deputy governor. Because the members of county assembly obiro deem it necessary nima is complete insubordination or rebellion or then they will impeach him. But so far gima discretion mar governor is the office mar agriculture. Reason manomiyo that must happen is because ng'anyo senyiso ni will not even come to work. Kang'ani will not even come to work. Ministry of Agriculture is a ministry which is service oriented. So this person for Anyanyisi and get that amount bay for a very long time. Yugi Magwanga has not been going to the office. From August. Kopono do already defend the position to watch and when did he clock in last in the office, Mar Ministry of Agriculture. He has not been going there. The chief officer, the lady, is the one who has been doing all the donkey work. I know. You get that amount bay, I get them on my fingertip. So if he has not been going there, at the same time, all the amplify by revolting against governor in public, then do you think governor is still having a right to entrust him with that job? That one obviously cannot shuffle to katanda blame. So I believe governor has taken action. At the same time, Bagara King Yugi Magwanga in his service, King is a revolutionize kata be agriculture. I don't know. I don't know whether he can even state 1, 2, 3 things mokomose temo kaka CC member mar agriculture or policy framework mokomose put in place manyalo miyo governor winjo still forgive ing'e dini setimo something meaningful andalo manadhi sikul ne samora koso fee to nikech nabedo namba achiel principal ne wacho Ondiek to kata ka pok ochulo fee to we obeda nikech ang'e no biro bedo namba achiel en nyathi mwadwa keto mondo kadh piny but maro yugi maonge gimitimo e ministry iketo rigi mbakni mang'eny gi weche manono mokonyi as a CC member and as a deputy governor. The truth of the matter is nitie political freedom. To nitie freedoms which you lose by decision to take some particular responsibilities. Like one, he decided to be watchman. You don't have freedom to sleep at night. Koro, by deciding to be a watchman, your right to sleep at night must be done away with nikech. You better watchman.
Oyugi Magwanga kosekawo tij deputy governor, wi ma nyaka koro iket kando ikony governor. Kineno ka governor pamo to tich mitimo en pamo. Kineno ka governor wer tich mitimo en wer. To ka wero jogi tiya, that is a simple thing because money is what is called deputizing. Nikech koro mi last point. Wawuondre ni kaka koro Oyugi Magwanga osenyiso such level of rebellion. Kiny koore nodhi represent governor at a national function. Ochako wacho gik moko mar contradictory to the government position in Homa Bay County. Who will be blamed? It is the governor and also the county assembly. So we must crack a whip when it is due, and it is due at this moment. Erokamana yada ni welo duto ya thuolo makare kendo ka gitiere karka Obuya ng'ena ng'abiri Boaz Khiri ka ntiere iri karka gima otimore e kaunti ma Homa Bay en nikech tich koso en nikech siasa. To ka en wach tich dak no bi ka nomination podi, dak no bi ka by election ni podi, koso by election maka sipol ntiyo kaka test. Aparo ni adana join gima Ondiek owacho. Deputy Governor ma Homa Bay pok obedo office. I think our chako devolution conference dwe mar 8. Immediately after the devolution conference, mane staff bedo move from old office, the office manyien. From that time pok obedo office. Koro samoro koso ne bedo office ndalo mang'eny. Muda no te. Nyalo miyo governor feel. Nekech remember ni CC head a department manitie on day-to-day basis. Nitie reports manyaka tim gi gik monego tim e department. Ma report gi penji kane report gi much mana tok by election. By election ing'eni timing ma kodi da wache ni gimoro nitie Kiswahili wacho ni nyalo bedo ni sadfa. Samoro gino pore oriwo kanyagana dichiel. Samoro jo mokalo tich ne ng'eny e ndalo mosekalo gi governor wa ing'eni gini ng'ama ne nyaka timen mana governor. To governor wa ni e chairperson mar Obuya. Ne en Mombasa ko campaign en koni gi koni koringo koni gi koni. Ko samoro gini ne en gimo nego tim kata juma mokalo to dich mane nitie mesa ne nyaka tieki. To remember ni ka dich chorumo Thursday, Friday ne wa celebrate yombo yawa ko gik Monday ne ok nyal time Saturday nikech Saturday en weekend, Sunday en weekend. Odiochieng' mokwongo ma thuolo okwongo yudore ne en Monday. Ano kaneno kaka nyo nitiere richo ni timing ne rach. An machielo manyaka wayiere en niya mana kaka Ondiek owacho. Sirikal kiwacho ni idwa bedo deputy mar ng'ato nyaka yie ibed deputy fully makata ka ing'eni otiyo gi tam ni pamo kata kowacho ang'o to ok ni mano nyisa ni pamo no kende en ni ka government to take a position kendo nyaka iparka ni kiwe kata chik kiwe aweya kata dini bedo ni en deputy wan an gima believe ni deputy governor marwa en ja ODM seche ma ODM take a position ODM take a position nango election. Ni ji dhie nomination, kose tim nomination, ti yiero ng'ata chiel. Ng'ato nyocha neno kowacho kata e Facebook, ne en MCA moro nogo koko, kawacho ni yiero makasipol nomination noko tim maber. Taneno ka ng'ato duoke ni kata in mari okwang'e ka notimore maber kata marach. Koro ka isebede position kaka Boaz kawuono, to nitiere nomination motim somewhere, to ng'ano osekal ma party osemiyo certificate. Okonego pod achaka wach ni party not. Seche mise question gima notimore to question your party. To kise question your party teni you are no longer even the ODM member. Mamien deputy governor. Ne okonya bedo deputy governor kana enja independent. Chiku kuye ni governor bedia ODM then deputy bedia independent. Koro ne wadinge ni wajuto wanjo ODM. Man jo ODM juto ne chunge party adi achiel. But mano to na side. Gima ng'eyo ni governor marwa okogolo Magwanga ni nekech ne siasa makasipol ogole nekech Magwanga kosebedo ka dhie tich ting'eni Magwanga bede kata age wise oduong' aparo kori paro ni ng'ama ng'ongo kamache yawa komiye tije ariyo te dongo sigo no ng'eny governor ne achiel ni ywe ma to governor ne chane Magwanga duong' no ng'eyo to koro kine to se show chakri dwe mar 8 nyaka sani ok obi office. Kiri erokamano ahinya. Obuya antiere iri karka. To ang'i make wach timing mi wacho cha. Kame ntiere. Ero winjo ka mheshimiwa wacho nok nyatime Saturday weekend ji yweyo. Otime mana mani. Number one, karma mheshimiwa Ondiek wacho no. Aparo ni sama ne riembo Gachagua. Ne ni TV kae ne record. Inyalo magolo ni archives. Kaka no wacho gi teko gi Gachagua nego bede dhi koro konego beno penjo Boaz nego penji. Number one, okanyalo wuoyo on behalf of ODM but anyalo wuoyo kaka ja Homa Bay mokeo Homa Bay. Achiel en ni
Homa Bay County government, the way mobedo ran must be informed by the rule of law. And mana kaka wadu Ondiek nigi ratiro kedan joma pingo Ondiek ni opati owuok e party ni odhi e party ni pok apinge nikech mano democratic right mare. This year alone owadu Ondiek osebedo chama katin tadek. This year alone 2025 pendra tiche because nyakobe a party ma conform ge ideologies more subscribed to angomo meyo the rights social multi-party rights mag oyugi magwanga obedo denied. Gini no bedo repealed, section 2A no bedo repealed in 1990-1991. Kendo ochako bedo affected e katiba manyien mano ma 2010. Karo yugi ja party bana. Number 1, onge kanitiere constitution mar party mar ODM mo yugo violate. Ben ODM has structures mabedo guided gi Political Parties Act. Benitiere a petition based on conduct mar Yugi Magwanga must be forwarded on record to the national to the steering committee mar ODM. Nitie, I believe ni onge. Wadwa ne wacho ni en weekend. Ni no ok nyal riembe gi weekend ni Monday emiri to nikech weekend, nature mar weekend. To Monday gokinyi ni bene ODM ose bet piny mo ochiwa resolution ni based on our constitution we violate ke chwana no chien kacha MPs moko kane sirikal duto chakore nitie MPs mag ODM mano dhi timo mkutano State House mano luongegi ma penalty mano migi was based on a resolution of the national steering committee mar ODM. To Obuya iparo ni oriemb Magwanga ya pis mano mar jatend migao kalore kod county koso Now, number 1, Imaya watch koro puonje bedo jabura maber. Sana pa ni sebedo MCA 3 years. Now, this is what is happening. ODM nigi migepe ma effect resolutions mage. Governor Wanga is part of migepego kaka national chairperson mar ODM. Adwa wacho gi chir anto kan ja ODM ni Governor Wanga mokwongo nigi ratiro kaka governor CEO mar Homa Bay mar reorganize cabinet mare. But nitie gimiluongo ni Fair Administrative Action Act of 2015. And very clear kakiriembo jotich mag sirikal. In this case, Magwanga pok oriembi. Omae mana lemo mane en godo mano bedo delegated. Ne en kaka CC mar agriculture. To nitie daktari moro ka akili luongo ni Pitanga. Mano oriembi kogole CC mar roads, I think so. Bende nitiere chik bende no luonge to bende nitie kata barua moro miye monyise ni show cause because of based on this. Talking your history, order ne wacho ni by dwe mar 8 ni ema no Yugi Magwanga osebedo kala office. Owadwa manyakewa deleto ngorongo wende ngondo were no thokarango. To it is on record ko Yugi ywak ni no rosoloro mare kaka jakasipul to kaka ja county government eliel mano duokene ang'oma no inform mano kendo liel no wacho ni liel no tame dhi liel kendo just hold on Ondiek sami wuoyo taleng you'll make your point. Just hold on on these things mano is a testimony need there have been underlying misunderstandings moko chakore gi wach by election makasipul gigi gini gik moa chien kacha mane omi adwa inform wetega gi ni number 1 the county governor ma Homa Bay a national chairperson mar ODM position mare no en position mane gimbi onego tigo kod and my prayer kaka ja UDA because ODM is a sister coalition partner mar Kenya Kwanza government and we take ODM very serious. Mane momiyo
Adwani Governor Wanga Odin. Number one, by election, Makasipul. ODM candidate no yudo 16,000 votes. Other candidates no yudo jointly 13,000 votes. 13 against 16 means only ODM no yombo get 2,000 votes. Do not forget, Nimano Governor Wanga is on record. Kawachoka ni katagonyo beogonyo matara. No clever. That's all. It's deviating. I'm not deviating. I'm landing. I'm making my point. When you're making your point, I do not interfere. You're deviating. Number one, the point. King Iyo Gigi. Tiyo Udoni, Governor Wanga is on record. No go Lopez. It is also on record. The deputy party leader Mara no biro kasipole. Gi Wodo Marandega Dr. Raymond Omolo. Mo biro mo campaign called CS Mbadi. Mo campaign ne Boyd Were in Kasipur. All this strength combined, pode yudo kapod joma obalo gi paroni oyudo kura collectively 13 against 16. Ma en gima omiyo ka Governor Wanga dwa kwaye kaka chairman ma UDA. Ni in the spirit of moving forward and broad based, odog piny oton down mondo oywa ji mondo voter apathy kick made 2027 Dr. William Samoei. Mano tielo mar ariyo waduogo. That is my prayer. Waduogo e tielo mar ariyo. Tielo mar ariyo wadhi bedo kacha kwa mako weche mag by election. Wadhi rango nyaka mautimore Obuya kod kuonde gi duto. Ombulu monindo by election ni gin magi. Ondiek kantiere iri karka. To kama dani mondo mi warangi mar mondo mi warang saka oromo sariyo kaka oyweyo. Wach mar tiyo governor kod jalupne. Gine osetore. Koso pod ntiere geno moro mantie mbele ka modong'. Kono ne jalup governor uyimo ga mondo mi otigi Wanga mbele. Ndalo mana chako bire panels ne bet samora chachni. Because samora na overlap ka kubuyo. Because honestly speaking, we consume time to talk about what they talk next. Koro emate mukone jaduong Obuya my brother. Nyaki ng'e ni katitemo wacho ni Owadu nodhi o campaign kuru. Machineries ge mag UDA including you ne ni ka sepol ka campaign ne otete. And one nyaka gi evidence of you leading goons moko kanyocha udhi campaign otete. Koro we wuondori ni ne usupport gi oko to gi e to upango gigi ma wrong. Emomiyo kata kura muneno go eko kura moko molo 8,000 muinjo kata 13 molalgo. Moko une manu ulalo because une broad base to uwuondoru to broad base be uonge to broad based candidate pok udwa support oko to uwuondoru ni ubiro gi deputy president to support. That was a lie. But gima dwa clarify kata kapok adhi kanyo. Oko winjo discuss kata position mar Oyugi Magwanga in respect of the party nikech Oyugi pok oriembo kaka deputy governor. Gimoriembe en as an individual. Mane serve, ingeni nyabedo deputy governor, tinyalo serve as minister. Kata another individual nyalo serve as minister. Koro Oyugi, whether en ja ODM or not, whether defy ODM or not, mano is still not a matter of discussion here, nikeche poko gole kaka deputy governor. Kibiro gole kaka deputy governor, eka gibiro reason on party. Gimomiyo Oyugi, number one, inyalo gole, en absconding duty. He has not been going for work. Number two, gimomiyo inyalo gole kaka minister mar agriculture and defying your boss. So, position mar deputy governor pod onyalo hold because it's a constitutional office, because no yiergi as a pact. Only the county assembly has powers manyalo gole. Governor onge power monyalo golo Oyugi Magwanga. Momiyo en ogole as CC member. And governor okonego bed blamed kako ran government ne ni ja UDA biro pango ne governor Wanga kaka ran government ne to William Ruto ma president mar Kenya to setimo reshuffling chiegni dibich nyaka nyo chak tich da kuse penje gimomiyo minister seriambo e serikal mar William Ruto because was seriambo several times. So ana wacho ni waka uthuolo mondo mami governor thuolo mondo titichne nikeche en kane governor wacho ni gonyo be na gonyo ndi oko wache sa gonyo mar Boyd. And it needs to be clarified. Governor non chung ko wuotho everywhere ko manyo governorship mare. Sama ji tene manyo kombegi kendo no gonya dieri nge that's the truth. Igonyo ji e gini momiyo samoro jo maluor ok nya dhi because gonyo pek so kiko misunderstand gima governor wacho. And then no wacho ni kasemi thuolo e government na. And then you are not serving interest mar jok manoyiera or my interest on behalf of Jok Manoyera, and get right mari chori kamoro aketi kamoro, or a chori kamoro aketi kamoro. And finally, to Monomia inform my brother Obuya.
kata kobiro wach mar position of political party kako Yugi Magwanga and the rest. Political Parties Act wacho ni nyalo violate in a way manyalo mi bedo sanctioned or be punished by the party on the 5 grounds. Number 1, ki form a political party machiel mamano Yugi ne oko form. Number 2, koponi join another political party mo Yugi ne oko join. But gimalich enia in any way in manner publicly advocating for the formation or of another party or participating in activities of another formation. Maendi not him. No participate in formation mar independent. Mine is not ODM. Kata chieng moro county assembly move adversely on him. So there is public evidence, need no advocate for another formation, mine is not ODM. And finally, no promote ideologies, interests and policies of another formation, which is not ODM in that manner. Policy of ODM was, give the nomination, they had a candidate, which was publicly declared. And then the deputy governor, who is working on the ticket of ODM, knows you advocate for another party. Osiepe kindwanga kodom Magwanga Ondiek kaka yue masani gino satore ko supporting ni moro manigigeno. Angi mawacho on behalf of Homa Bay County. Wanyalo dwaro kwe mar mondo mi governor wa gi deputy mare kaachiel gi ministers mage mondo ti kanyakla. But nitiere level ma samoro koro nyalo nyiso niya awayo nyalo jogore gi lak. So governor nigi ratiro mare kaka ng'ama nigi the backstops at her. Kanyocha biro ga studio ka samoro ago county government nyocha winjo kago Magwanga. An governor ema nyocha wuoyo kuom. Nyiso ni the backstops gi governor. Not manigin misigo duto te. To sana ngoti mrema koro loka ego ba. The thing, up to last week. Awacho ni niya. An iwacho ni ng'ama ok lok pache ng'ama fuo. And okafuo. The thing en niya, ambe dan gira ticha mar cheko. Nito gik mo wacho gi gik mo kwa wachi ere mantie gi maonge. An mago e kwa bro discuss ama kori biro mondo wa discuss development. But sana wa discuss Oyugi Magwanga gi Wanga. And the thing in here, Gladys Wanga kaka governor ma Homa Bay nigi ratiro mare kaka jatelo mar county mondo ng'i kaka gik moko te bedo ran. Ene mano chiwo positions gi ne ok wapenje gi momiyo chiwo. Samaro koro ka wadwa penje to wadhi wapenje directly, but wambe wan gi wenge wanyalo neno ni ka ok idhi e tich kaka minister kata japuonj sama ok odhi opuonjo jumbe moko tiwacho no abscond duty kata member man National Assembly nigi ndalo moyiene leo nikech tuo adachiel ariyo to kopo nokalo mano to koro iwacho no abscond duty nyaka koro miye punishment. And I believe ni kaka CC member mar agriculture, CC member mar lands go mago bedo punished mana kaka Nairobi ka bende wilo ministers okinyi godhiambo pok wayudo ng'ama openjo president gimomiyo timo reshuffling. Wadaka oyuyo masane sare osero ka kedo sekal dakika 2 ewiye kato ka waduogo nyakora moga jwang welo man ge studio kaya angita eler ni to ka giwacho ni jalup governor ma bende en jatend migawo mochung' weche mag pur kod pith e county ma Homa Bay pok osebedo ka donjo e apis. Magi gin data moko manya bedo ni gin confidential ahinya, gin ma deal kod HR, human resource, mano ma county. Gento kama giyude kar kae. Governor wacha ni oloki kendo reassign mano Mr. Danish Onyango. Mane serve kacha kaka CEC, mano chung' ni public roads, mano roads, public works, kacha koda ka transport kod infrastructure, mondo mi obed kacha kaka acting mano mar CC mochung' ni agriculture, irrigation kod livestock development. Kanyo statement ote itiyo mana gi wi kineno migawo ma kamano ng'ato donje acting to ng'ato nitie ino mane ng'ato to seriembe tich machalo kamano. Okokonwa reason momiyo gini otim mano apis governor kano loso odiochieng' manyoro to kawuono wawinjo maling'ling' edo ni jalup governor nok dhi e apis pok odonjo e apis are dwe mar 8. Adieri mar wach en mane entiere kar kanyo mago wan gi statement ni ka waduogo kendo wasome ne nyakora moga jwang' mar mondo biang wakoni kanyo ni reason ni to en mane mantiere kar ka wakawiyo masani kikidhi mabor. Ulisi aje vile uliambiwa tume. Nilisikia furaha. Ushauri nilishiriki na nikasida na view sasa. Ushapanga mikakati yako vile utatumia hii hela ama bado? Kutoka nipigiwe.
Sijapanga, lakini nikiipata ndio nitapanga. That is your check, courtesy of Jipange Ushinde na Viusasa. Unaweza ambia nini watu wa Kiambu? Watu wa Kiambu wakishiriki na Viusasa wanaweza pata pesa. Are you a Kenya government civil servant na uko na emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next pay slip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Anabiro bedo gi kwe odni mana kaponi in gi Rajiv ubiro wuok kae chuth. Biro bedo maber ahinya ka nyuolane obet machiegni kode nikech saa ka saa oyudo panic attacks. Koro biro chuno ni ubed kode eka mondo hore matin. Karen. Akwayi ni ng'wona. Anayie ni anatimo richo. Mama ni ohero weche mang'eny ahinya. Enomiyo ji ywak malich ahinya e odni to enogolo mana pi wang' mag miriambo. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bundle to na grow. Airtel. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni be yawan. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Matiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Kama ungependa wimbo wetu ameniweka huru kweli, iwe sikiza tuni yako, rahisi. Bonyeza *811 *500#. Na ukumbuke sikiza na Citizen ndio kwa wasanii wote. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Ramogi jong machiegni kendo ntiere kar chenro mar piny dhi nyime, to mana ka wadok chien mar mondo mi bende wane kaka wadatieko twak mano matimore kaunti ma Homa Bay. Odiochieng'no manyoro kawuono pod wantiere kanyo e wach mar weyo oko kata mayo Oyugi Magwanga lemo mare mano mar ten migao mochung' weche mag pith kod pur e kaunti ma Homa Bay. Gin gik magi mosebedo kae katimore. Jafwambo marwa Cynthia Onyango nolosonwa sigana moro kae kwadok chien to warango ni to wuodhni nochako nade, wanga norado gi Magwanga nade, ma gikone gichopo kama gintiere makoro chal ka gimosiepni awayo ni osejogore gi lak. Wawinjane sigana ni molosnwa ka kod Cynthia Onyango
mano kotenore kod kama ne wuodhni ochakre achiel kachiel. Nochakore kinde kampen mar gombo mako lemo mar gavana mar tend kaunti ma Homa Bay, kinde mag Gladys Nyasuna Wanga nonyiso dwaro mare mar bedo gavana ka Oyugi Magwanga bende kinde no lap dhoge ne rik ndong ne komno. E kinde mag Gladys Wanga ne medo lombo chuny jodak ma Homa Bay, Oyugi Magwanga nyakonchiel ni sidho kundu mar laro kom gavana kod jogo mane ni kod yie kod tende. E kinde sidho Magwanga, Gladys Wanga ne dhi nyime kod pedho chuny jodak ma Homa Bay ka jadwar ma chunye chwer ne bam nyakech e kuonde chung od buche mag Homa Bay. Kaluwore kod chal mar ratil mar siasa e kaunti ma Homa Bay e kinde no, ogai machon mar duond buch ODM Raila Odinga noneno ni en gima kare keto rwath Oyugi Magwanga kod dwasi Gladys Wanga e jok achiel. Raila Odinga noriwo Wanga kod Magwanga e laro komb tend Homa Bay ka Wanga ne dhi bedo gavana to Magwanga tiyo e bwoye. Bang' chuto chuny jodak ma Homa Bay chuny andika mar siasa ma Wanga kod Magwanga oyoko mbulu, tich nochako tire kendo gavana ma Homa Bay Gladys Wanga nomedo jalupne Oyugi Magwanga tend bad migawo mar pur kod pith. Kata kamano kuom kinde moko, Gladys Wanga nohinyne paw siasa kende wuon maonge jalup mare, gino manokelo penjo kaponi tungni kod mutni oneno e log telo ma Homa Bay. E kinde tho jaod bura machon makasipul Ong'ondo Were, Wanga nonenore kende chuny paw siasa kod kinde chenro mag ik mar jatelono manokelo penjo e chuny jopiny, manokelo jopiny chako riwo achiel medi ariyo ni mit kawayo jogore gi lak e tend kaunti ma Homa Bay. Kinde moro jalup gavana ma Homa Bay Oyugi Magwanga nochiwo ywak ewi monj mar nyamburko mare kendo notudo monj makamano kod weche siasa ma Homa Bay, okang' makata kamano Gladys Wanga noseyo kendo singo ni timone nonro. Mano nenore ka guro musmal maliet e chuny adhola ma pod lit, en jalup gavana Oyugi Magwanga nyenyore lela kendo chiwo sir mare ne jachung' e laro kom jaod bura makasipul Philip Aroko, okang' manokelo penjo mathoth ewi chung' mar gavana kod jalup mare, ahinya to e chal tend Homa Bay kod duond buch ODM. Ema osenenore ka lawruok e kind paka goyieyo e kaunti ma Homa Bay, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga olonyo jalupne Oyugi Magwanga lemo mar jatend migawo mar pur kod pith e kaunti no, kendo weye kod lemo mar bedo jalup gavana kende, ka penjo to pod ng'eny ka bende piny biro ru ka pod en jalup gavana. Okang' makamano weyo komoyo siasa ma Homa Bay e papalanga kendo nyiso e ler dunyruok ma osebedo e tok katen kuom kinde mogwaro. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Weche gi thoth ahinya. Boaz Khiri antiere iri karka. Iwacho ni maling' bende motelo ne yiero makama magi ne gin osiepe. Magi ne gin osiepe kendo mano re winjo kanyo kod ogai mar ODM machon mosendore Raila Odinga. Kendo nyaka sani kama losene iwacho ni achiel kuom gigi mabende gavana Wanga osebedo ka ekalieko e kinde mokalo en ni nitiere tudruok maponono jogo mantiere broad based mamoko ok ywach adier kata onge kod ODM e twech achiel e dwaro margi mag kombe mopogore opogore. Ahinya yiero ma adundo makoro notiekni ma kawuono joloch dhi bedo kacha kachamo muma, kendo kata claims mane nitiere ka mokwongo ne ni nitie jok moko mantiere e sirkal masiro jok magin independent, masani chal ka gima oseyangore lela kanyo ni seyo jogo mantiere UDA, jogo mantiere ODM mabende ne ok support ja ODM candidate mano mar ODM. E kinde gi duto nitie jogo ma osebedo ka dhiro kata ka lieko ni jotelo mamoko mantiere kar kacha maonge zone, iwacho ni ka gin e zone mopogore opogore depo ni dhiro mar mondo mi ogolgi kata sirkal e kinde ma giduto timre. Osiep ma bende nyalo bedo kar ka depo ni otore to sani bende nitie kama inyalo rese. Winjo kanyo ka Cynthia Onyango wacho ni en gimoro ma irito ni bende piny dhi ru kapod en deputy governor. Piny oseru, pok owinjo oboke moro amora. Oboke ne en manyoro mano ywak ni olorne e apis. Cleophas, kaluwore gi kaka chairman mar ODA e kaunti Homa Bay
owuoyo gi sani. Adana riw weche ariyo mafwenyo ka. Adana riw wach mar deputy governor mar Homa Bay gi broad base ma Kenya to gi broad base ma Homa Bay gi Maluo Nyanza. Mokwongo wadwa ni wayiere ni mondo mi ne wadhi e broad base ne en paro mane jakom oyiere go ni mondo nokel stability e Kenya ka. Mar ariyo, nyaka wayiere ni e seche mane Ruto dhi kuom Raila mondo ne migosi Raila mosenindo mondo ne wabed gi riwruokni, ne wan kaka oganda ne wanie chama mar ODM. Kendo kaka wawuoyo sani kaluwore gi election manotimni, wayudo ni ODM pod nigi teko. Owadwa owacho gimoro niya, ni kia ni kikwano kura mar joma nochung' gi ODM Kasipul, tembe nong'eyo maler niya, joma nochung' ka koro ero mar ODM noyombo gi kura 2,000 in Kasipul. To kare Malava kuma ne oda kiriwo joma nochung' te, kiriwo kuchgi, te compare gi gima ne Jauda oyudo, tiyudo ni ne giyombo Jauda. Kare mano tiende kare Uda mosetho chama mentie, we wacho karo mar ODM. Aparo ni gimoro timore ka Cleophas, ni wan joluo kawuono wadwa ni wawuoge siasa kendo wase improve wadhi e siasa makoro gik kar issue based. To jowadwa ma wan godo e udagi, jo udagi manie grassroots piny kocha, kagi Nairobi ka giwacho ni watiyo kanyakla, kagi dok piny kucho ok wati kanyakla Cleophas. Andada na wach ma kao nyawadwa ni ka gimomiyo adana wach ma en niya, sincerely kiwinjo kata statement ne kako chako okwer ni okoja ODM, to intention ne iwinje ko chalo gimodwa no yua the tielo mar governor ma Homa Bay maja ODM with lengo iko ni amja igareyo iko na ja iga adeke monda kikangadi ko kikimbe ngada mara dek jogi are not sincere. Gimomiyo jogi are not sincere Cleophas, nyawadwa mineno wabedo go kani en chairman mar Oda, ne giwacho Nairobi ka giwacho niya ODM kuonde mane gine gi candidates Oda will support ODM, kuonde mane Oda nigi candidates ODM will support Oda. Tanyisi ye gima notimore kotelne gi jakom gini ma mineno ni butane, jogi ne ok support ODM, jogi ne support independent candidate, kendo ja independent cha ong'eyo. And Cleophas miya mana thuola nyisi gima notimo chieng' kata yiero. Ng'ani ne wuotho gi jambazi moting'o bunde, ano ataka gi bunde 17 en ka en mulid Ondiek ne mamago kong'eyo noto Ondiek Obuya ntiere neno no maler momako nyaka simbe joma ne wan godo te moringo go otero ka DCI owuondwa ni maka polisi oterwa godo ka Kindu police station kwa gi Kindu jo OCS wacho ni magi gige Uda an magi okanyal donje. Wawuok e station simba odhi omiya gi ja DCI, oken ja DCI ng'ani mama na ja Uda bunde ne en go wuotho gi bunde maduong'e mo310 to seche immediately DCI magi wuondre ni DCI mano makwa polisi 17 gi immediately picha mogi gono nie mitandao mag Aroko, kendo ja Aroko ma spread within 15 minutes. Agocho ni mapenje ni to Obuya kane in kare DCI nikech noumore makata yieri umegi ne okine. To bang'e ka wuok kanyo samwado wuok otambo en no wuotho ko terrorize joma support ODM candidate. Nang'o? Nikech teko rieko mane gin go kare odiochieng'ni kaka winje kata kowuoyo sani okomor, kendo kiwinje to chalo gimo support magwanga kuom support a candidate money was against ODM. Khiri nomaku kanye to bunde 17 nin gi thuolo gi duto bunde 17 bunde 17 en noting'o maduong' en noting'o bunde maduong' nyen mineno ni bunde 17 e by election to dongo ng'eyo gima kata I have reported him at the Homa Bay police station and I have a case for defamation against him. He is a robber. This guy is a robber. He's not even an ODM because adieri manga mobiro mo ataka a campaign but I want to say during kidhi mbele nyaki wach mar roba cha itieke nikech I was attacked by Ken Obuya. Ken Obuya so Ken Obuya I called Ken Obuya who told me where we go and take our phones. Him tene manomaki
to en Jauda chairman mar ODM e county ma Homa Bay ja UDA donge UDA ne ere kaka odiochieng' mane UDA support ODM ma wariore kanyakla chairman mar UDA chako wuothore nade ka en sechegi ogore gi jo ODM mondo kik support their candidate. That is one. Two, ere kaka chairman mar UDA e county government ma Homa Bay ka seche ma wan governor wa gi wan jo ODM leaders manye Homa Bay feel ni our deputy governor not the against us as a party and supporting our candidate to wacho ni oyo democracy oye to kare democracy ni ne yie dak ne giwuok ka yanga seche ka ko wacho ni 1992 repeal section 2A mano bedo repeal in 1992 no yie ni mondo chamo bed mang'eny kare kasipul chadak no wacha kaka chair wacho ni wadhi bedo gi candidate molo wuondo wa Nairobi ka ni we are not going to support ODM ni we are going to support ODM while in the grassroots joge gete nyaka bloggers mag ODA te were against ODM. A good percentage. Erokamano mheshimiwa Boaz Khiri. Ami Obuya nikech weche mowacho ka ok gin weche mayot. Ahinya mantiere kar kae. Wach bunde, wach njore, kinde yiero, magi yiero madundo te Obuya. Aja bura, mongi bura. Ma very sober. Number one, video moro hapa nigi simbi kanyo ma mheshimiwa wacho ni gik mo ilando no make no ko make mago gin AI kinyalo with the time kinyalo ng'e mondo obed played ka ane to wang'e ni to podo study beni statement ni obed informed by malice. Another thing madwa na wache number one, I thank God ni party leader marwa men Dr. William Samuel Ruto and party leader who believe ni every UDA member is an independent thinker. One kaka jo UDA party leadership marwa okagagwa bende okpamwa bende okohaswa. We are in UDA without coercion. One a UDA by choice. Ikech katiba mari UDA owenwa a time to think, socialize and make independent choices kaka jo Kenya. Adwa wacho number one ni UDA and ODM bedo guided gi gimiluongo ni 10-point agenda. Be 10-point agenda gi katiba mar Kenya onge section mawacho ni any part of this nation obedo zone ne political party X or Y. Onge. Katiba mar Kenya to king'iyo the 10-point agenda moriwo ODM kod UDA. UDA as a party felt it that to show goodwill ne ODM, we were not going to field a candidate in Nyanza. Directly or indirectly? Now, kaning'iyo mos, Gladys Wanga nigi chairperson mar ODM in Homa Bay County gi grassroots leadership. Election manitimo in Homa Bay noktime e county mora mora nitime Kasipul constituency. Kasipul constituency awinjo kaka wacho ni broad based. Onge broad based. Gladys nyalo wacho ni en mana koromo gi Kindiki. Koromo Harun Cheriot, koromo Raymond Omolo ma jatich sirkal ni mano kok en broad based. Broad based must be practiced at the grassroots level. Onge as the chair for UDA. Onge officer mora mora kata member maga 1018 man nitiere polling stations tema Kasipul. Mano bed approach gi ja ODM mora mora ni koro wane broad based bi wabedo piny mondo wapang odwa Obuya kod team di ma Kasipul makuru ilo chairman mar ODM Iwija in the spirit of broad based makuru ilo mondo waywa uru keyo ni mondo watieki mano golo woko onge koro ne giwuoko what gimana temo wacho ka atwana diffuse gimoro ni ya ni jo UDA no balo onge odiochieng and I want to be quoted maja UDA mora mora at the grassroots level no bed approach gi ODM ang'o momiyo and I want to inform you most of us want the UDA ma Homa Bay County and across Nyanza region wan joma no balo gi ODM kod loch mar goyo kor
We are naturally rebellious. Wan jomoko mok nyalo goni gi kol tipamonegi to gibiro kisego tini to girigo gi pom wadwaro bet piny gi goyo duol. Siasa marwa en mar goyo duol, en siasa ma ji ikisera miwacho ni jokama watimuru kama. Ondiek, Obuya, mana sani kama intiere kar kae. Dipo ni, Ondiek kanga biri, gima timore kaunti ma Homa Bay. En nikech jo UDA man Homa Bay kata man Nyanza noko many pach gimotelo ne yiero madundo man intiere kar kae manyalo bene gi support. Ahinya Kasipul, jachung' machielo mopogore gi mar ja ODM mane broad based arrangement. Adwa nyisi ni ofisa nitie Homa Bay County, but office Gladys Wanga. Onge odiochieng' mas simba ne gi simba officials maga ma Kasipul. Simbi ja ODM mora mora sedonjo ni jokama, dong' wan joka ng'ato. Koro in the spirit of broad based, wabeda ni ugiduol moro wamadho breakfast. Koro campaign Kasipul. Obuya gi team ni ma Kasipul maku namba ni mondo go. There's no single day. And gimo wan wabeti tok chiel. No ewarito mondo migien gejwa. The best we did was not to field a candidate. To beti tok chiel nango Obuya to jatend piny Kenya kachelo koda ka jalup ne Kithure Kindiki osemiyo go ahead kaka duon bura. They go ahead, adwa nyisi kendo adwa bed quoted. Wan kaka jo UDA onge memo mano wuok, wan gi structures of leadership ma wuok office secretary general. Wan waonge kamoro mano luongwa gi secretary general no luongwa mabedo informed that we were not going to field a candidate. It was Ned ratiro mar UDA mondo approach wan nikech wan gi kura e Kasipul. Another thing, onge and adwa gone jo UDA kamano mano gocho ne boy. Adwa gone jo UDA kamano mano gocho na roko gi jo mamoko mana e Kasipul. Ni moving forward, ng'at moko ng'eyo ni un bende un stakeholders in Homa Bay. Ma paro ni koseromo gi jotelo mamalo to koro un nyonu wanyona medu tiyo kod wiu jo UDA ma Kasipul. Keda gonu ero kamano. Ero kamano enya Ondiek kantiere iri. Nitiere right of reply. Kapok Ondiek odhi. Nikech mane ma wone dhi chako godo to iriwe ma. Owadwani no, mago gin issues. No, not weighty issues. Issue ma weighty ne en ma chako godo no. Number 1. Owadwani anomora. Omora ko wacho ni Obuya ni no umo wiye makata yie ume okonya neno. At the same time, owacho ni no kawe motime nade mo maki gi budni 17. Kura kani to samu maki to budni 17 te kwana nade. Number 2, owacho ni gigege simbege gigi mana omake godo noyudo ka DCI. Iwinja Makindu Bay police station. Ere kaka inyalo maki gi goons gi ng'at ma oumo wiye moke nyaka neno yie ume. Iwinja kaso gigi end up nade office DCI ma goons gi toko maki. Iwinja kendo wacho ni gigi mano kao oyudo tek office DCI. Kendo wacho kanyo Cleophas, just hold on. This is criminal. This is on my person. If it is criminal, then you should be arrested. You did that. Now, Cleophas, hold on. This is a national TV. National TV. Katasa niti joma accuse you of a lot of things. I cannot bring it here. Kaungi, my friend. Stay out of this. Stay out of this. Number one. Owadwani, I want you to stay out of this. Because we can pull that same card. Now, number 1. Owadwani can give case order. Case no, was it reported? Kamano you the Sindeke. Owacho no sago report. Osago report on defamation. Owacho ni ogo report on defamation. Number 1, I'm waiting mondo mi abed summoned mondo warom kode on a judicial bench. Number 2, cannot report on criminal element. You understand? Cannot report. Then whatever he's saying, Sharia wachoni afterthought. Afterthought is purely driven by malice. You understand? And kapode afterthought did not record statement then. On the criminal element part of it. Then my brother, I am telling you that number 2. Mano 3. Number 3. Nitie gimiluongo ni
only citizen arrest. It is in law that any citizen is perceived to be breaking the law or is seen to be breaking the law. Cheko yena japen marama kongani kaso hand over the police. So you are confirming that you did something. I am saying. So you are confirming what the law allows. Kawalu discussion bajo gi obedo go. Ero ana oge kumane gi gore. But one gig mokadek gik mokadek mabedo confirmed ka. Number chiel en ni UDA members mane ground ne okobedo whipped. Meaning ni negi support a different candidate. Nikech chairman mar UDA ka nyalo confirm ni chairman ma kasepol mar UDA iluongo ni Arthur Nyango. Arthur Nyango ne ni rally ma publicly o declare kagin gi nyaka coordinator mar UDA in Nyanza, which is okay. They confirmed kanyo, and Odoyo Widi is a delegate mar county mar UDA in Oba Bay, together with very many. Ata oluongo all the chairmen mag UDA in all the polling stations. Muchungi rally mar Aroko mowacho ni UDA waseyudo instruction ni wadhi support Aroko. So ka jakom mar county no koyudo instruction ma jakom mar constituency no yudo. I want to tell you one thing. UDA be ungeo mabei kaka winjo. UDA had died. Gere members of Pagaboro. Jakom wacheka. Jakom ma UDA moko nyalu kada buji adek e county. Doluong bura mane Obuya ni moko motiek moaye. Onge magi ineno jok miluongo ni jo UDA ka. Gin jok mawuotho but jatelo. Makasa majatelo lieli to gin kanyo so inge jatelo. So very simple like this. And you matin ainya South adwa wacho about hiring and firing. Waduogo yena ya mondo mi 1 minute to kene mwaka go yuo to aduoga chako kodika mana ba. Okay, thank you. Nyakora Ramogi wanki kiti mabori kete manaka. Play in a video. Anabiro bedo gi kwe odni mana kaponi in gi Rajiv ubiro wuok kae chuth. Biro bedo maber ahinya ka nyuolone obet machiegni kode nikech saka sa oyudo panic attacks. Koro biro chuno ni ubed kode eka mondo hore matin. Kare. Akwayi ni ng'wonna. Anayie ni anatimo richo. Mama ni ohero weche mang'eny ahinya. En omiyo ji ywak malich ahinya e odni to en ogolo mana pi wang' mag miriambo. FOMO? We say no more FOMO. Not when you have happy hour. Download and use my Airtel app or simply dial *544#. Always be in the know. Buy the happy hour bundle today. Now bado tuna grow. Airtel. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machigni nyakura monga juange chenro mar Goma Oake. Wok ticha kelo ni mix mokwe. Ekaito tichario. Reggae Oake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Lafu ticha dek nyakura monga juange. Akelo ni mana yani ngeni baka giwasani. Ticha Ngwene is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, nyakura monga juange Friday ni sukuzo wake.
Sa 10:15 nyaka saa 12 kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand gima mopondo. Siasa ka ng'amoy waye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'era nyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tano apiny ni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod buot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakura mukajwang machiegni ahinya wantiere kar ka chenro mar upenj nyime ka ng'eni ang'ado Kennedy Ondiek ka en gi point mare mano oketo kae achiel kachiel to nitie ote madonjo kaka wuok kuom Injinia Lazaro Kanyambok mawacho kar ka Ramogi TV wan kaka joma be wadwaro structural dialogue mano e kind leaders. Wang'eyo kaka pogruok e kind gavana kod jalupne thiro dongruok Masiaya. Please gavana Wanga oluong kanyo ni shemeji weri kod plan to impeach Magwanga. Ero plan ero liyo kare kuom jowinjo maneno chenro kawuono. Sani in national party leader kendo ibiro yudo challenges mathoth. Nyaka ipuonjri apply Solomonic wisdom. Mano e kaka Raila ne survive. Owacho ka ni joma wuondorego to are just pushing their partisan interest. Waneno mabor Injinia Lazaro Kanyambok ma Kariobangi Jamaguye. Kenneth Ochieng wacho ka ni 2027 election in Homa Bay County will be a tight race. Mano paro mantie kar kacha Isaya Angwana Jr. Owacho ni pok afwenyo ni tend owacho tend joma mine bende itiyo gi agoko. Sani eka fwenyo ni tend mine kare. Rache moloyo owacho ni kata mar chwe. Owacho ni ne kaka Samia nyocha otimo jo Tanzania. Odhi mbele kanyo ko wacho ni Wanga be koro paro mana ma Wanga ni godo Homa Bay. Aya erokamano kuom pachi. Brenda Abande wacho ni Ondiek wacho ni sani ka Wanga wacho ni left to left makidhi right to mano riemba otek manade e Homa Bay County wane. Aya weche githoth. Ndio ote mar Ruth Ethiopia chieng moro molal kar ka ayude. Owacho ka ni an bende adwa golo pacha kaka japiny kendo oganda achiel kuom oganda Luo. Asiro pach Wanga no kabisa. Onge kaka jalupni nyalo go against you as his boss. Amachielo bende odhi mbele kanyo wacho ni mano wang' teko. Magwanga ochayo Wanga to achaya. Owacho ni ochayo nyaka chama mar ODM. Kata dibed ni support ng'ato. Maybe un friends kata wede. Lakini inyalo time secretly. Okinyenyri e lela kendo iwacho ni i address oganda mano e rally. Mar ariyo aparo ni sa osechopo mano mar loko katiba kaluwore gi gik ma waseneno deputy governors tinde fight their bosses nikech chiko yiene mondo mi gi take over leadership in absence of the governor. Mar ariyo wang'eyo ni nonro mano mar Magwanga en osiep wang'eyo nonro mano mar Magwanga en osiep Ruto. Nyalo bedo ni nitiere karata mano madhi nyime kaka jo ODM nyaka koro wabed motang'. Mogik to jotelo rit dhogi. By election nyocha obedo gi tulo kuonde moko. Nyocha waneno kata opondo Kaluma koyudo monj. Dhiera nono ni ang'o ma nodhi omo Kasipul to en MP mano Homa Bay Town. Jo siasa dwa dhi alanda marach. Aluoto wakano moja inako. Penjo no kipenj na nani be Khiri Boaz wuok North Kabuoch North.
mochopo nyaka Homa Bay. Kasipul. Obuya bo wuok. Mochopo Homa Bay. Ondiek oyudore Kasipul. Mano kama entiere. Ondiek ang'eni hotel mathoth mantie kar ka waduto ang' thuolo mar duoko gi mana kama ng'adi. Adwa wacho ado kaneno ma gombo duoko kanyo nikech aneno ka gimedo jiwo gik ma important. Dhano adwa malero ne jo onagi mondo wate wang'e process mar hiring mar ndiko ng'ato minister to gi mar golo ng'ato minister. County Governments Act section mare mar 31 wacho ni governor ema nigi tekono mar golo ng'ato mondiki kaka CC member. To king'iyo barua ma governor nondiko kowacho ni mondo mi ochor tijego mabeyo mag county ne oganda. To kendo mondo ensure ni nitiere oduma ma oganda yudo e sirikal mar Homa Bay County otimo lokruok goeko. Nyiso ni en gi ratiro kaka governor mar timo lokruok mopogore opogore. En gima governor onge gi ratiro mar timo en mar riembo deputy mare. Tadwa kondi ni wadogi e video mobedo played kama waneno ku history ma okeyo onyiso wano. Iyudo ka governor Gladys olero kacha maler ndalo mane gi campaign ni ne nitie ji mang'eny manochung' mane dwaro. To ka noyudi ni wanyalo mana bedo gi governor achiel at a time, emomiyo oyugi nowuogo mondo mi o support Wanga. Tadwa kondi king'iyo kata statistics before mano winjruok no timre, Wanga was ahead gi 40%. Mamana nyanyisi ana support Gladys Wanga kendo agone Gladys Wanga kura, agone Raila kura, agoyo kura abich mag ODM except MCA manatamora mana go independent. But adwa koni ni king'iyo statistics kata magwanga gi Kidero ne chung gi Gladys Wanga e kura cha maonge consensus. Gladys ne pod diyomboge because ne en gi almost 40%. At the same time adwa koni niya county nyalo mana bedo gi governor to gi deputy governor. To kaka na wacho ni so long as ni seyie mi bedo deputy governor, ka nodwa bedo governor to notamore, odhi adhiya kaka Kidero notamore to dhicha. To ok ni koseyie mosesoiwe bwoye kaskoro seyie tie bwo governor kaskoro ebodwa pango kako tiyo. Mano ok kaka itiyo tij deputy governor. Deputy principal ok riemb nyithindo ka principal nitie ka ok omiye mandate mar timo kamano. Miya adwa wacho niya Jaduong' Oyugi Magwanga onego bedi koro obedo honorable man kaka Jaramogi Oginga Odinga. In 1966 ka Jaramogi no feel tarik 14 dwe mar 4 ka no feel ni Kenyatta ok dhi kode maber, to nowacho ni yawa onge tiende mondo abed ka chamo misach jopiny e gima ok atim, an ok anyal timo kamano. Mano neno ni en ketho pesa jopiny. Koyugi Magwanga pok odhi e tich mar minister mar agriculture for nyaka chakre August ma wan gi evidence mwanyalo present. An gi evidence anya present. Mano chamo misara ma ok otide. Owuogi mondo ng'ato tim tijno. Thank you governor osegole mondo ng'ama chielo dhi otim tijno. Koro kopono biro dhi chamo misara ma deputy governor to ok obi dhi tich nikech owacho no olorne dhot be no dhi e dhoudi go yudo kolor. Bende waneno Oyugi Magwanga kodhi ochung' e dho ofise mar deputy governor to yudo kolor nikech ofis mar deputy governor nitie e ofis manyien manoger kucho cha. Be no dhi e dho ofis no to yudo kolor koso nooro ng'ato. Ng'ama nooro no ne en deputy governor koso ne en messenger mare. Messenger ne en ng'a. To ere kaka nong'eno ofis olor. Ma barua mondiko no. Macha barua mano odwa chalo gima odwaro public sympathy ni jogi dwa riemba ne uru kaka gidwa riemba. Osemaya agriculture to deputy be. The truth en niya when you are a deputy in a subordinate. Koro kwadok e wach yiero gi ODM gi UDA. Adwa clarify ni nitie dishonesty mano bedo displayed e UDA ka. And adwa wacho ni jogi are very dishonest. Cleophas, ini mineno ka ne mawuothe e TV gi ndalo cha te kalando UDA. Gima ne gitimo na mani neno gitimo na mani neno gitimo na mani keto go Buya jakom to Buya na ingo na dhi yom. Negitimo ni ango. Mano do kura ngwen. Ai bwana. Ini na yom bakuri. Notimo ango. Jogi are very dishonest. Jogi no timo ango. No way. Ko wadu to. Omiyo na silver platter chungi do ta. Bodyguard to be come. Yes, which is okay. Adwa wacho ni. Which is okay. Ana metropolitan. Koro ere UDA kuru. No wacho no jo UDA ma joting dai mag so en kanye dak no feel kata candidate so adwa koni ni you believe yango in ne gen kanye UDA ni kure Homa Bay
koro we uchando ODM we uru ODM emomi owacho ni biure ODM mana sa yimbi go chumbu kumigo wuodma. So let us agree we u kiko itji wan kako ganda mar joluo ne uneno ka Gladys Wanga kaka chairman mar ODM notiyo matek Magarini Ugunja manyotiyo matek asipur. So an asebedo kanya kose wach gimoro to bed maintained as such. An kane wach kane an PPA mane pod watemo bil nyocha wacho ni natemo go gero dala na to kanyal gero dala na nikech wuonwa nonindo jakom onindo kanya wuok na dhi gero dala na koro arito banka igolo ko kaburo gero dala na but ane ODM kae nikech kae kama otewai kato buyani ja ODM UDA cha mama chumbu. That is the truth. Jowa duto king'iyo jaluo en ja ODM emomiyo ana wacho nu kanyocha ni anto kenda duoge ODM kama bede ka kanyocha bedo na oko rachnegi koro girwaka ka ng'ato bedo na ODM karachne to wabiro menya na ka humundu komundu but odwa kae mwadwa bedo koro banuru kata un UDA no onge mabe kujo uketho ne jisa mondo mi wa focus on gero welo girge sifuno luelo margi nikech samo wuoyo marach kucho to wane mimiyo wa badi me to maendi sirikal moyie tiyo kodwa kanyakla emomiyo wadwaro strengthen chairman mar ODM wadwa strengthen John Mbadi a ministry mar finance wadwa strengthen Opiyo Wandayi a ministry mar energy wadwa strengthen wadwa Raymond Omolo a position menti mondo mi wabed close to the government mondo mi sama ODM obiro as a strong party to yudo joma ni members mag ODM be sirikal kae ndika Mbadi Wandayi mondo mi wabed together mondo mi sama negotiate gi UDA to negotiate strongly to kidwa wuonre tiwo UDA kama mar jomoko then idwa interfere go gi ODM mamarwa ni ne gidwa ni mondo independent udhiyo yomb kasipul bas ODM dong ni wonge gi MP mar kasipul kanyo ibiro nyierwa by the other people koro aso nagi nyaka wari organize ourselves jine nyalo chwanyore nyoro jine nyalo tuomore but nyaka koro wari organize ourselves gik mano timo kasipul as UDA ok onyiso ni un honest e arrangement maru mar broad based government koro mondo wa support William Ruto 2 term nyaka koro wabed honest going forward ni kako ganda wager marwa mar ODM ni joka boger margi mar UDA cha mondo party mamoko be madwa biro mondo riu president William Ruto 2027 nikech ok wadwa dong ok wadwa bedo pinzani to nyaka wager UDA Obuya waduogi ka bunde ni cha wadhi wager UDA gine ODM an benda biro gi mara ana se abandon gi gine ot manadwa gero na se abandon mana nyawache nyim joka nyanam ni kanyocha bedo na oko chwanyo ng'ato aduoge ODM ka bedo na ODM dhi chando ng'ato bende wane kaka wamenya na but nyaka wager chama mar ODM mondo wadhi wa negotiate go gi UDA mondo mi wambe wadhi ka wan gi stake motegno mane mawacho erokamana ina tie ro ni James Abubakar kama kabiro Boaz Khiri kod Obuya watokane Clovers Ondiek era achiel kuom josiasa ma wacho ni gin opportunistic mang'eny ose support Wanga 2022 o support Ruto 2023 2024 kasto chako pingo gi gite kendo sani koro dok osiro gi gite Jakom ne play ye nango Jakom no piem gi Ruto ka mane Ruto mikao to no ma Jakom is the barometer mwasome siasa Jakom nye support opingo Ruto ka o support Ruto ka opingo Uhuru ka o support Uhuru ka to whatever believe in him Jakom opuonjo wa siasa mariek niya wuothi tineno kama nyalo konyo ganda dongane manyalando nu dongruok tetete manitimo mabei gi national government dongane manalando gi ka sani donge ka kenda support gi nikeche omiyo wagi kalembe madongo komi Mbadi thuolo manderni king'iyo kit nderni masani gero thurwa Mbadi go e signature kineno stima sani mikeyo gwengewa to mae momiyo sama Mbadi gini timo magi nyaka wa empower jakom mar chama mabende mawane go ma en Gladys Wanga mondo rit jowa gi te sama jogi eki wasongo mbele nikech ka ok wadwa support William Ruto kare waketho dia wadwa support William Ruto to wagero dia Mheshimiwa Boaz Khiri antiere ili karkae to wach madalose gin by elections mamoko mbabere ne otimore aluora mar piny Kenya nitie motimore Malava motimore Ugunja to giduto anno kata ka ntiere chung moro mano motegno kapod wantiere kachiel kachiel nitie ote mar David Ochola janyabola mano ma Central Nyakachwod wacho kane oyawre Clovers mosna osiepna mano Honorable Obuya God rules giwelo mane studio Ondiek kod Khiri party loyalty and fidelity is number one principle therefore Wanga nyaka crack the whip on disloyal members. Homa Bay County is an ODM government. We have no working coalition with independent
So Yugi supporting Aroko instead of ODM candidates was against party principles. My Honorable David Chola, Janyabola Central Nakach Ward, Kisumu County, Erokamaya Kumote Mari, Janyakach, Kosubunyakach, Community Karkacha, Gigi Otimurema Thothaina, to Chalkage Manti Poglo, Kedun Buche Madina Rebeleka, Jokma support DAPK, Mokono Wok, support candidate Machelu Mupogore, Aonakata Malava Interior UDA, Manokao, Kombe Matoto Cow called Jogo Interior broad based. Jogo Man Interior broad based arrangement man support UDA Kata ODM. Mane oko support candidates mag job broad based gi poro no adhi neno barruok maduong' ahinya nikech no boni alwale Malava ne nigi jachung' mare joma moko bende nigi jochung' kuonde mamoko mopogore opogore maduong' moloyo mano DCP okawo MCA mano North Kariobangi ward ma Nairobi ka mane kid kome mamoko mathoth ahinya mane laro oko kocha Khiri duond buche kaachiel koda ka winjruogegi gidhi chung' nyaka 2027 koso dhi neno ruombruok piny moro mbele ka. An mokwongo kada wuoye wach mar by elections motimore across the country. Cleophas wabiro yiere ni chama show ni it is intact and still has the strength mana en go before en chama mar ODM. Out of all the positions mane chama hold, aparo ni gi lose mana Kariobangi kende. The rest they have won in. Cleophas kane watimo yiero sama ne yiero bende dhi mbele ne neno gimoro ni endalo mokalo ne jakom marwa mosenindo luongo Raila ni mosenindo bende tek ndi lakini kata kamano nosewewa nowuotho around the country to campaign for their candidates, and that is why I also want to respond to that question mane ng'ano wacho ni in a by election Cleophas kata kawuono timre mana kanye parties will always go there as a team across the country. It is not only Boaz, manu wok Kabuoch, kade Kasipul. I had to go to Kasipul, nekech kinene Cleophas, kata kiwinjo kaka jauda wuoyo. Machagi makare ne nyaka watim, kendo ne kare no ningwe negre kata ge Obuya kacha. Nango, nekech mpango mane nitie ne na chiel. Ni ODM oyombi, kose yombi, toge wach ne ya ODM ni bewasetieko, koro wanyalo donja, rais. Kikidhi negotiate gi ODM, negotiate kodwa ka wan wasekelo ni ji. Kora paro ni gimotimore maber, our governor did well. She came out strongly. Owuotho e constituencies gite ko campaign ne jowa. To machielo mabende chaki neno motimore ne maber e sirikandwa mar broad base. Ing'eni nyocha en man iwero no mana one term michwero ne Ruto. To but king adieri, the performance of in the by election shows clearly ni whatever that people are saying opogore gi ground wacho no aneno ko yombo mbere mane wang'eyo ni ne tek sana giko to no yombo kumane ikono wani western en koro no sadhi en iluonge ni tawi ne wachakwa neno ka joudo yombo mamano bende broad based, and I'm very happy ni we were celebrating that. It's only unfortunate ni as I was celebrating win mag Uda, on the other hand Obuya, who is the chair Mar Uda, was taking mar pressure a win Mar ODM in his own county. Kora paro ni going forward as a people, wadwaro to don kako wedon katini nyayie ni adieri no mwonyo yath gini right ne makarasani pododwa ma to. Kora adieri gima onego watim kako ganda Cleophas. After wuoyo kuom jogi te Cleophas, adani mondo wachie gimoro. And gini odhine jo udawa. Gima ne gi exhibit kadiri makende kendo ineno kache wuok in public. One a broad base mono nwadonji an kuma no wache nyoro na ane liel mona wacho ni antie broad base takia analuwo gima jotendwa wacho no. When Baba met with Ruto, all the ODM no fuata ngoa. It is very unfortunate. Obuya ne dwaro bura machalo nade mondo los in Nyanza ka kindi Ruto sewache Nairobi. Kindiki ochako idho kalapapla. Odhi Sikri ochako wache ni wan wa support. Ochako wacho gi dhoge ni wan ni okuluonga ne luonge gi kanye kendo to jatelo sewacho. To mheshimiwa Boaz Khiri mana ka intie kanye ngech ang'ena ng'ami thuolo mar wacho wach mar Ramogi ko chopo sade ko tieko chenro kama nitie kar kae. Bende paro ni en misleading in kaka jatelo mantiere broad based wuok oko kendo iwacho ni dhi liel to iwacho ni ok understand broad based ni chal nade to ntiere 10 points agenda mano wachi ma jatelo monego be ni
ikaw message ni tikete ne jopiny piny kucho japiny mise kono chado en koro lose hope kini jatelo tigi kiae kama intiere. What I meant with kia wacho ni ya wuoyo manotim sama notime notime with my party leader ema nokwongo time magiyiere koro tija kaka an akwanye taluwo gima ne party leader tien nachiwo in reference ni ya jauda bonego bed ni ya gima party leader ne owacho malo kucho nyaka manie polling station magwen kocha onego lu to awacho mogik ni ya jouda nyaka ng'i ni mondo wa make Ruto atutam mondo wadhi e sirikal ni kanyakla giwe shenanigans mang'iyo ni who is who give the wawach ni ya the strength marwa kaka oganda and the kendo approaching Ruto as a team giwe rieko moko machini ya meza magiwuondre malo ka ni wan kanyakla to piny king'eni gima gidwaro ni support Ruto to gima chendo ka en niya wadwa support Ruto e bang' ng'a wawe dhingi e bang' ng'a wan kaka oganda chama wa maduong' ma en ODM chairperson mare en Gladys Wanga party leader mare en Oburu Odinga and therefore as a people wan kanye mwaluwo. Erokamano ahinya Mheshimiwa Obuya nitie yote maber nachokore ka kuom Mheshimiwa Robert Alai wacho dictatorship e Luo land will bring voter apathy. Nyisna Mheshimiwa Boaz gi Kennedy Ondiek ni wa focus on voter turnout. Ok ni ka MP, MCA oseyudo kom to koro ok gideo ni presidential candidate oyudo kura di. Kura mano ma wamiyo ker, mano ema dhi miyo wayudo lemo maduong'. Piny na Boaz ni to ang'o mano miyo ok oyienegi kaka MCAs ni giti kata girom gi Raymond Omolo mano ma en jatend sirkal mano mawuok kacha e kaunti ma Homa Bay. En lweny mar ang'o ma oket godo wuok anyepere ma Mheshimiwa Makileleshwa MCA Robert Alai mabiro wacho kar ka wacho ni en coordinator mar broad based ma Nairobi mano ote maoro kar ka ng'ena ng'eyo thuolo mano maduogi ka ng'otieko ng'eno buya dakaw ma kod wach marimo gik bende wacho kata aduri wacho mangi wacho sana ang bed mogik sa dongi dakika 4 ang'eni ka ng'amiyo Ondiek ang rodha ka dakika 8 kato ang idong maonge wach number an ayuda kamano ayuda kendo number 1 owadwa awinjo an ng'ena hero picking minds awinjo owadwa ni kako timo submission mari mogik tawinjo gima owadwa Alai owacho. Number 1, king'iyo 2022 elections in Homa Bay County iyudo ka governor noyudo kura mang'eny maloyo Raila himself kod William Ruto, 2 presidential candidates mani lead. Mano nikech ang'o en wach mar voter apathy. King'iyo kura ma Kasipul ma by election motimore manyoro ni kuom nearly 70,000 registered voters iyudo ka ji less than 36,000 mane o turn out mogo kura. Magi gin issues mag tek manyaka wang'i kaka both UD and ODM in Homa Bay and by extension the entire Luo Nyanza mondo mi wayud kura manyalo negotiate godo because ODM mondo negotiate nja a pick on online patch jalop jakom mar ODM Otiende Amolo kawacho ni jakom no wege broad base nyaka 2027 to nyaka gibed jomoko madwaro ni mondo sergi mondo gibed gi ratil moro ma ginyalo dhi godo satuku mondo toknegi gimoro mabet nigi ndadho mondo mi both UDA and ODM Nyanza nikech at the bottom line one residents irrespective of political affiliation one Luo ka in this case one Homa Bay County gima affect the UDA affects the ODM directly. Now adwa penjo wadwa ni kendo adwa gere godo ni consistency to a cause is a serious and a great currency in building leaders. This must be informed by number 1 conscience, number 2 the rule of law. Keep believing gimoro as much as wuok ka to kiny chikri ka kichikre bende ratichi but believe gimoro kati bedo consistent on that. Now katieko owadwa kama joma nogo kura Homa Bay gi joma nochung Homa Bay in Kasipul constituency majority mag parties gi independent
Gima mora ni jogi te subscribe to Tuta movement. Jogi te oyiere ni William Ruto nyaka doge tamaragi. Manyiso ni man en friendly fire. Agoya kwaya gi muolo ni kama yukni obede chien wagore peksen kaka wadwala yo wacho. Mondo wabed piny maonge goyo kor, onge siema wang. Ni wan kaka jot achiel, wan gi nyawo rot nika, rodegi wadino nango, how do we move forward? Mondo wa build broad based, mondo wa build a stronger community behind Dr. William Samoei. Erokamana ahinya, mano ukewa sego. Erokamana ahinya kuom submission mare kod wach mari mogik bende antiere iri koro Ondiek. Anado wacho ni yiena kaw thuolo ma kende mondo ago erokamano ne members mag ODM e Homa Bay County. Sana kotelnegi gi jotendwa. Anyalo go erokamano ne Governor Gladys Wanga nikech no manage mobilize all members mag ODM except deputy mare. Because you don't senator no the Kasipolo campaign ne ODM, women rep ne ni Kasipol, governor ne ni Kasipol, MPs wate ne ni Kasipol campaign ne Boyd on different days. Then jowa me sirikal John Mbadi no wuok modhio campaign ne ODM. Ne wan gi Dr. Raymond Omolo no dhi moriwore gi deputy president kaachiel gi governor magi campaign ne ODM. Kuma factors mamoko ginochako wuoke e chumbu miwinja wacho ka. Koro adwa koni ni power mar mobilizing these people ne chairperson mar ODM onyiso ni en go. Koro an gima adwa kwayo e lo chama mondo wager ODM e yo mwanyalo negotiate go strongly e UDA to gi other parties samwadhi loso tutam. To gima duong' en ni e piny Luo ka nyaka koro wabed honest. Joma nie sirikal te nyaka bed honest gi each other. Joma oyiere positions te nyaka bed honest to each other mondo wabed gi gimiluongo ni conclave mar joluo wate mondo kotiende wacho meke kocha orengo wacho meke koni moko bi wacho ku biro bedo wabedo gi splinter groups wariwre to mondo wabed gi one meeting mabiro decide niya weuru weche mang'eny gi wane buo Burudinga ka gi buo ODM ka kata nyise dhi UDA kata nyise dhi kata Obuya gini be nyocha ni ODM nyocha sewe dhi UDA koro ok ng'ato nyal panga an kaka wuotho to gimbe giwuotho kaka giwuotho ji te wuotho mana chabla ka koro gima watim en ni ka wasewuotho chabla mwatieko wachomo 2027 to but gima tieko go ka en wach mar two term e presidency. Get presidency be manager mar a country then kare wa focus on two terms on governors bende nikech gibe gin managers ma county maybe we change our MPs MCA senators kare but ka president watero two term nikech wa me time to deliver governor be kare nyaka wadhi wa me two term mar delivering. Mano is what I'm saying. Ka focus on Mobehi, we bro focus on whether kwa miyo governor president two term then give it quiet mondo wami governor two term peace mondo you deliver jite. Thank you. One kaka jo ODM and MCS Homa Bay through the leadership of High Excellency the Governor. No se winjore ke no se winjore ne ya. Mondo mi wayud maendeleo. We have to work as a people. To mondo mi work as a people includes one gi minister wa milongo ni Mbadi, one gi PS wa milongo ni Raymond Omolo, kendo one gi governor wa ma are leaders from Homa Bay. Waduto gi malayo wacho ni kiani otamwa robo girei ki otamwa. Ene Nairobi keto no neno ko tamwa karango. Okotamu. Omiyo wan wang'eyo ni leaders go te. Wamiyo luor kendo adwa nyisi ni our governor duaro wa kaka MCS mondo wa respect our leaders niki through that emwa bro yudo maendeleo. Erokamana ahinya wacho weche thoth ahinya iwacho ni nena Dong Obuya abaseloro kosida tie gi Khiri kosida tie ibeketo bura erokamana ahinya awadwa ago erokamano ne owete kagi gin yawuoyi ma pod tindo remgi ringo motegno. That is the spirit. But moving forward, number one, I don't want to put it on record that UDA in Nyanza and in Homa Bay in this case, one very organized, and we are ready. Mar konyruok gi partner mazwa jo ngata modak Homa Bay. Obed ya ODM, obed ya PPA, akeno se register obed ya independent. Wan gi wadwaro ni wariw odwa mondo
wabed gi kendo achiel gi duol achiel mwapore wach kaka jo Homa Bay County mondo mi development William Ruto osekelo Homa Bay County omed kelo mondo mi gik mochando Ondiek gik wanyalo lose through consensus kwa bet piny mondo wa move Homa Bay County and Kenya forward. Erokamano ahinya Kennedy Obuya, Kennedy Ondiek kaachiel koda ka Boaz Khiri kobedo kod okinyi makano ka orango chal mar piny Kenya manono motimore kaunti ma Homa Bay, motimore kuonde mamoko bende okumulo. En geno mar nyakoro Ramogi jwang' ote mari ma yoro kar kae winjo twak kendo ing'e kama piny ochomo kama piny ringe ibed kod odiochieng' makare kimedo ne chenro mamoko mag Ramogi TV. Nyinga Cleophas Loch jagisomo kanyakwar mokeo nyaka sango med neno chenro mabiro en mar mbaka oromo pod wantiere ka kod Joyce Odur ka warango kedo gi ratiro mano mag oganda ikete mana kar ka oriti masani.